Kaka ndalo medo sudo nyakorom gajua, thuolo mag tije medo bedo manok. Maoriwo jogo mantiere kod tiegruok kata mago ma onge kod tiegruok moro amora. Dennis Wade, rawera ma jahigni 31, en achiel kuom jogo mane onge kod tich moro amora. Ahinya bang' rem tieko sombe kaluwore gi onge mar omenda. Kata kamano, nochako bedo machiegni kod jirande mane loso geche mokethore. Tich mane ochako bedo gi gombo mondo mi ong'e. Bang' yudo puonjruok makare koya kuom jirande nyakorom gajua, Dennis noyawo kare mar tich kama sani ondike rawere 23 e kare mar tich motisi ni Aves Custom. Nwago kode mbaka e yo machal kod ma. Ani longani Dennis Were, ana dak Nairobi donom kae, garage na bentie donom, ana jaki sumo. Ane won Aves Customs, na chake higa 2012. Koro Aves Customs na chake nkech na drop out of university, nkech no onge fees. Koro ndalo manantie ot, ntie garage moro mane ntie but kama no adake. Koro nadhiga budho e garage kanyo. To jogi ne timo ga tich maler. Koro ng'ambe aero geche. Koro from interest mar hero geche, napenjo wuon garage no kabe onyalo puonja kaka itiyo geche. To kamane kaka nachako. Koro nachako tiyo kaka jalwedo kanyo. Koro chopo mano in 2012, 2013. Koro chopo kama aneno ni kare ohala ni nigi pesa nikech ji dwaro, especially ng'ato kokelo gache garage, odwaro tich maler. To jogi notimo tich maler, to kanase ng'iyo tiyo tijni, emana nyiso ng'ano ni onego koro alos garage nikech garage ne en reja. But naneno ka ne onge interest no. To naneno ni okanyal dok school nikech nasebedo almost higni 2 kanoko katiye garage, nanga jalwedo kapuonjra tijni. Koro ndalo no emana nyiso mama nani miya pesa no, anadwa yawo garage na. Ing'e gima timre ni tijni odwaro ng'ama wacha adiera, to dwaro ng'ama timo tich maler. Nikech kitimo tich maler, ji bro konyi. Nikech nitie jok moko kata ayudo customers moko ma gintie positions madongo, but nikech maybe ka gineno ng'ato miyo gi referral mondo gibi e workshop ni ng'ama no, especially kitimo tich maler, ng'ato bro penji to gari ni ng'ama no wiro ni rangi. To kitimo tich maler, ng'ato bro ng'isi, kata ng'ato bro penjo customer mitimo ne tich maler, ng'ama no wiro ni gari ni. To ibro ng'iso gi ni okay, customers bro miyo gi namba. To kamane kaka kamane kaka chopo kae. Referrals. Kasto ing'e seche moko kin ng'ama jadiera, to ji bro konyi. Nikech kata mondo ayaw kama rom kama dong kama, nikech ok na yaw ni nitie jok mano customers mano booster kana chako ng'e adwa chako kama, to aonge gima an gimae, to adwa mondo ng'ato booster kamae. To kamane kaka ji nokonya. Kae watimo mainly bodywork, accident repair and classic car restoration. Inyaneno kata kaka gari machal kamae. Gari moti. Kikelo nwa gari moti, wakao gari no, wagolo kila kitu, mwa fix e back. Ken engine, ken interior, waloso te. Watongo interior, waloso body, wago rangi. Wadogo gari kaka noa kon 20 factory, kata ken 30 years ago, kata 40 years ago. Manage motima.
an gi ji 23 mationa. To monditina nyaka ibed gi willingness mar tiyo. To nitie standard moro maketo. Nikech ing'e kila ng'ato nyalo tiyo tijni. An gi assistant e office. Wandiko ga accounts. Gik mwanyiewo pile nitie wan gi records mag pile. Gik mwanyiewo odhi tiyo gik mwanyiewo gi odhi e gari mane. Records go keep. Koro kochopo at the end of the day wago kwan to ang'e ni gari ni otiyo gi materials marom nade, gari ni otiyo gi materials marom nade, kamano kaka watimo kwanwa. Adwa mondo ohala ni obed maduong', kata kama nitie ni neno geche ok rom te iye. Nitie geche manoko marito mondo watige, geche mantie kae mondo gidonj watigi. Koro apani ni ka ohala bedo maber to anyalo medo go down moro mondo at least abed gi enough space. Anyalo ngiso vijende kama ni kin gi lek moro kata maybe nitie ohala moro midwa temo. Chaka gi kama intie no. Nikech an nachako dhi e garage ng'ato, nanjalwedo. To kin gi vision, ibro chopo kama idwaro. Mane gimanya kasto ing'e gima timre ni anyangiso discipline. Nikech kata ohala ni nikech inya yudo especially seche moko inyalo paro ni in gi pesa mang'eny. Nono kata ohala ni ng'ato nyalo mi maybe inyalo kata maybe wach ni kidwa chako ohala mar garage. Ohala ni inya paro ni maybe ohala mora inyalo bedo kata ken ohala mar wines and spirit, kata ken inyalo bedo gi pesa stock kaka maro ni inyalo bedo gi pesa to gin pesa spares. Kionge discipline inyalo paro ni gi pesa mang'eny to maybe inyalo bedo kata gin $1 million to pesa no en pesa stock kata pesa no en pesa spares. Kuom $1 million go pesa ni en maybe 100,000 kata 50,000. Tini paro ni gi pesa kionge discipline to kamano kaka ibro podho kata inyalo podho ohala. Koro nyaka ibed gi discipline. Ohala mora kata kiuso simu kata ken covers mag simu nyaka ibed gi discipline. Kata ken lewni, discipline the first priority in any ohala mora midwa timo. Kantie ng'ama nena ko kanyo to in gi tich, idwa mondo tim tich maler, kelna tich, an abro timo ni tich maler. Ikibed gi wasiwasi. An yuda inyalo dhi Facebook kata Instagram Aves Customs. Inyalo search Aves Customs kata inyalo yude namba 0705271. E kaunti ma Migori, waromo kod Florence Akinyi matimo ohala mar uso gige ot kod gigo mag gedo. Nyakora mungajua, wango kode mbaka mar ng'eyo kako ta ohala. Ohala mathothne tayo gi jomacho. Awinje sigana. Iluonga ni Florence Akinyi. Atimo biashara mar hardware. Wauzo gige gedo. Hardware wailuongo ni Maroa Stores Limited. Wauzo nyaka gik mana kata mag finishings mag ot machalo furniture, simiti, mabati, gik mopogore. Wanyalo chako gero ot from foundation to roof, everything. Gimoro amora wan go nyaka out room. Ma furnish ni ot, mabed complete nyaka furniture te. Maroa Stores nwachako 2001, higa mar 2001 ema nwachako Maroa Stores. Nwachako mana matin. I remember nwachako ka wan mana gi jotije ariyo kende. Ma be kata wan mana pimo musmal, to wawuoyo gi customer, to watimo gimoro amora to wuon parwa bende mane bede dot ka kwano gik moko. To mos waseneno ka Nyasaye osetelonwa ma wabedo maduong' masani koro wawuok from jotich ariyo nyaka jotich 100 gi wiye. Mwaduoko ne Nyasaye erokamano. Kano chako biashara ni ne wan gi
1,300 kamae. To kwa wana wan 1,300 to wachako ng'enyne nwauzo simiti. Nwauzo simiti, ma simiti ndalo no kano wayudo simiti kata 300 lori mar matela uchiel ne biro gi gimoro chieng' 1,100 gi wiye. To ne nitie okuche moko mane niga boda Sirari kae ne gikelo to giolo to imiyo gi pesa kata nus kendi uzo kata ka gimi wiki achiel ti uzo kitieko timiyo gi pesa. Koro nwadhi adhiya kamano nitie okuche ariyo moro luongo ni Wanjoi moro luongo ni Mukeu mano konyowa mondo wadong kabisa nikech ne ginyalo miyo wa simiti kata 300 kata 500 to wauzo to wachulo gi bang' wiki achiel. Koro iro ka koro kata pesa man wachako godo cha samoro simiti nikech simiti en gima dhi mapiyo kabisa to yudo ka simiti odhi tisebedo gi pesa ni to pok gibiro kwai pesa no ni mondo ichulgi. Koro yudo ka pesa no ichaki waro godo kendo gik mamoko inyalo waro mabati no nyalo waro kata mabati bandla par to nyasebe no miwango no kepo ko uru ebe samono kelo no bandla par ma samoro kata 1,100 gi wiye ndalo no to kise uzo to embi tero ne pesa bang' week achiel. Yani koro we build trust like after 1 year ne koro gibedo gine kuomwa ne giamini wa ni wanyalo kawo gimoko mwachul. Koro sana gimokero wa mwachopo ka en being trustworthy ni wanyalo chulo kikawo gige jigowi tichulo in time. Koro nodhi adhiya kamano kaka ouru makisi watiyo godo ma ochopo kuma koro omiyo wa simiti kata mana trailer dek to wauzo koka wachulo. Koro ochopo kuma nyiso ni dalo moko ne omiyo moko to noduogo kwa nomiyo ga jote wachiwa lufuna uchel ni tevisi pesa nono la nonyise nya koro konodo manu wachuli gi check yeti kelo na wachulo check. Koro chako kelo nwa gik moko wamiye check otero okelo wandiko check ma post dated gini ne nyalo dhi kata masa moro wakaw gige milion 4 kapok wachulo to andika check to Nyasaye bene konyo wachulo gigi mwatieki ma odhi makoro wayudo kendo jomoko bende koro jochako manyowa ni gidwa ni giti kodwa koro yudo ka kembe mi gik moko tichulo gimi gik moko tiuzo tichulo. Koro wan gimo sekonyo mwachopo ka en bedo trustworthy ni ka ng'ato ligi moro tichulo kise uzo timiye okichaki tim nango okichaki kawo pesa no ni timo go gige ni wuon kamano mane momiyo wadongo mane gimo miyo ng'eni wadongo nyaka ka to gigi mokonyo wa bende ni kaka ne wachako kwa uzo no endo nwaweyo ok nwang'iew gari kata watime ni luxury kata nwagedo nwatima ni pesa mwayudo to apply back to the business. Ka iuzo gir ng'ato to mi to ohala miyudo cha ikete mana ni odongre onyuolre obed ginene mobed stock. Koro wambe wan gi system ma keto ka gik moko donjo nitie system miketo gie baso tinga mabuchung ne that department kaka mabati wan gi go down manti mabati simiti. Koro gimoro gine ochuno sani ni koro item ka item almost nigi ng'ama ochung ne that section maka gimoro ok match gi gima nie system nyaka gibi magi explain na ni ang'o momiyo gino ok chal kamano. Most jotich mwande kokae iyudo ka ng'enygi okel gi jok mwang'eyo friends from the church nikech wan gi church bende koro at least en ng'ama ineno ni ing'eyo makata ka gimoro timore tinyalo luwe from the roots. Nyaka ing'i papers ne bende gi school bonyalo wuoyo gi customers nikech customers kae ng'eny gi moko bok nyalo wacho dholuo te koro nyaka bed ni en ng'ama odhi school man gi understanding motieko form 4 yeah at least ng'ama otieko form 4 to wandiko we can train you now to do what we want you to do. Sani pek mar gimani ineno ka customers ok ng'eny nyaka ok flow ahinya but anta wuon to kaneno kan so affected aparo ni gige hardware kech one either we are selling samoro wauzo ne skunde wauzo ne sitende wauzo ne county wauzo ne an individual koro en gi broad coverage yudo ka joma ng'eny ng'iepo kamano tanena ni koro customers ywakore ywakruok moro mane onge chon sana ben ko bile transport like chon sani kigone customer transport nena ka customer wineno pek kabisa kamano koro bedo matek to kata mana wan tie geche makelo nwaga mwandu ka Nairobi matingo gik moko koro bedo matek kabisa nikech gichajo malo ma samoro gari kidwaro gik moko ok yud gari
nikech transportation cost obedo malo sana nikech fuel. Wan hardware aneno ni ober nikech ng'enyne gik mouso ka ok tow. Ok gichal gi gig supermarket kata gige wholesale kaka mogo man gi expiry date. Ng'enygi kaka chuma, mabati gionge expiry date. Kata mana simiti kopore to pod atiyo kende gero gigena. Koro there is no wastage. Wastage is very minimal. Wastage thin kabisa. To kendo gige hardware to dhi pile jigedo. In fact dalo igni mokadho gi jigedo si kabisa. Kamano. Koro gige hardware ok kwam. Mano be gima aseneno bok giti. Wakawa yo machuok e chenro ni mar ohala gi mwandu Nyakorom Gajua. To kawaduogo wamanyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mone nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde ok inyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise chamo. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani sani ji tema pek. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich. Sa 1:45 otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakorom Gajua e chenro ni mar ohala gi mwandu. En moro mara ni pointere kod chenro ni mari mihero e wang' jowi mar Ramogi TV. E kaunti ma Siaya, waromo kod wuod luo matimo ohala mar goyo picha. E studio mare motisi ni Black Solidarity Production Studio, ohala mosetimo kuom kinde buora. Wabino chwale chenro moko nyaka e mbui. Nyakorom Gajua, Peter Magslow en ja ohala wa mar juma. Nyinga iluongo ni Peter Odhiambo Magoslo. Aja alego Siaka Karuoth. Ohala maloko en mar photography kata picha, goyo picha, timo video kod timo live streaming mar YouTube. Ohala ni asetime chakre kane ani school na amua mondo akaw tich mar picha kaka ohala mondo lok ngimana nikech nayudo ka onyalo miya pesa kendo no ji ne pok odonjo ohala ni ahinya
bende jopicha ne tin. Kanyalo paro joma ne wan go siane gin ji ariyo mane nyalo go picha to kaw dwe achiel kata dweche ariyo ka filim orumo kel. Koro nadonje ka ng'ama tin nikech ne gin jodongo bachako tiye, nakawe kaka tich. Kuom mano gimokwongo manatimo ne en mondo anwang' picha maber manyalo golona product ma kamiyo customer mara to yudo ka en gima ber monyalo chulo ma ok ong'ur. Nyaka nanyiew kamera no, asetiyo kode, osekonya, osemiya ohala, aseloko ngimana, asenyiewo gik mang'eny, asetimo gik mang'eny ahinya. Ma gie sani koro level mwasechope en ni kaka piny medo dongo gi gik mamedo timre e piny, nyaka walokre kalure kaka lokruok mar piny bedo. Omiyo ne wasefwenyo ni kata mana video masani ne wakawa ahinya ni nikech ne watime kowuok siling 15,000 to nyalo dhi kata nyaka siling 30,000 luwre kod kaka uwinjre, bende luwre kod kamidhi tiye gi tich midhi tiyo. Kamera maber beche tek. Mondo yude nyaka iti matek, nyaka yud pesa. Koro gima nyalo chando ng'ama chake manyalo ng'isi en ni sama idwa chake nyaka ing'e ni kamera mane midwa dhi tiyogo, nikech inyalo nyiewo kamera to kamera minyiewo no samoro nyalo bedo kamera ma quality mare ni piny. Ranyisi kidhi ot kama rateng' kaka koro studio kama wantie ni, kamera masani tiyo ka mamenyowa aparo quality mare ber emomiyo ibro nene koler. To nitie kamera moro ma kidhi nyiewo to kibiro go kama to kigolo picha to biro wuok marateng' ma kimiyo customer to ubro dondre kendo kubi chuli. Omiyo kameras e challenge maduong' ahinya nikech bechgi tek, to nyaka wanyiew gi mondo wabed kodgi kata obedo ni bechgi tek kamano. Koro nwang' kamera matek, but ng'eyo ni ka isebedo ni dwa timo ohala tinyalo dwaro pesa yo mora mora mondo inyiew kamera. Kameras gi be sani nitie mobiro ma nyalo tiyo tije 2 kata 3 dichiel. Onyalo timo video, onyalo goyo picha, onyalo konyo nyaka e live streaming. Aonge weche mang'eny, amor kod Ramogi kuom lemowa studio ka, kendo studio ni entie Bath Mla Primary School. Kuom mano arwako ng'ata ng'ata man Siaya ka mondo mi wati kendo wasabu maber kaka owinjore. Erouru kamano, Nyasaye ogwedhu. Kelo wa giko mar chenro ma kawuono mar ohala en geno mara ni medo kun makar kotembe gi mago momini ne chenro ne mar ohala gi mwandu.
koda kendo jiwa manyien seche makamanya korom gajuang omed goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda lo. Riti Masani, nyinga Lydia Okeyo.